Marama intie jera malolo TV en kine makare ma Indian sino mar kuku mar wach mikelo ni kawuok lolo TV kine ka kinde kod an Jeffolo Mbaka chila ka chila odiochieng' ma kawuono antiere kod jatelo studio kaini ma bende ne en member of county assembly odwarango wechego eko mag dongruok ka chila kod bills mopogore ma bende ne gikale kane en etich arwaki studio odiochieng' ma kawuono mosoga ndo mane lolo TV jothuru an iluonga ni Jackton Otieno Nunga an immediate former MCA Manyalenda kendo an chairman mar tourism and heritage Kisumu County and atiyo as a councillor Kisumu municipality. Erokamano nya Jackton Onunga kendo arwaki kendo agoni erokamano kuom kawo thuolo mar achiel kachiel mar duogo. Iwacho ni ne in jakoma mar tourism sector e Kisumu, mano ero sector mochung' ne weche mag limbe. Inyalo wacho ni kinde mane in jakoma mar tourism ni eri ginang'o gini mano timo bende nyaka sani eri nyalo nenore ne jo Kisumu makonyogi achiel kachiel. Erokamano Mbaka mokwongo ago erokamano mar miya thuolo odiochieng' ma kawuono mondo abi e Lolwe TV station. Chairman mokwongo noyiera higa mar 2008 yes nyaka 2013. During that time mon walose committee mar tourism. Ntie so many things monatimo as a committee. Mokwongo nwadwaro ni mondo jo boat mane nam nyaka gi register mondo gimi local authority revenue. Yes. Kech onge local authority nodwaro mondo gichulo osuru. Gichulo osuru. Onge piny manyalo tiyo maonge osuru. Kendo nwa make sure ni ka jo investors ne gedo nyaka giged ka giwedho nam ma jo limbe kubiro to ginyalo luwo kama iluongo ni lakefront. And ndalo no te nwatimo gik mang'eny kanyo ndalo ne mon waketo nwaloso gimoro miluongo ni tourism askaris maka jo limbe biro to nyalo nyiso gi kuonde kaka kuonde mag beyo Kisumu kendo nyamiyo gi protection. Manyaka sani tourism askaris gi kiniti. Kan watimo mano aparo ni poko tieke keche is a long process no baro pesa. But kano yera e county no wakadho gik mang'eny. Ne wawuotho kamoro e sub county ma Kisumu magena berio. Mo ayero ni kuonde mage ma jo limbe ko biro nyalo tiye. Yes. Mokwongo no wan gi moko ayero kaka Kisumu Town West kama iluongo ni Abendo. Gin kuonde moko los maber to Kisumu nyalo bedo tourism hub. Mangiso ni en kama jolimbe kubiro to nyalo dak gimo magira nyalo timo ginyalo timo to kwa timo ma to nyalo create employment ne jowa kech onge any other country manyalo yudo timo maber ka onge pesa ma kuom tourism. To ma indi bende notimore koso notimore ochopo kanyi koso en gima pod dhi nyime. Ma en gima timore kendo sani wadhi mbele waseloso ni wan gi tourism information center kamoro kidhi airport kidhi Mombasa kidhi Nairobi ting'eyo ni Kisumu ochalo nade kech Kisumu king'iyo East and Central Africa en kama lich ma itiyo kode kaka trade madhi e pinje moko ka Rwanda, Uganda, Burundi. Kochopo kod chiemo wan gi kuonde ma chiemo be hae mang'eny kaka Nyamthoe. Wan gi Ahero magolo muogo gi nduma. Koro Kisumu en kamoro malich mochuno ni nyaka wakete Kisumu kwa pime gi Mombasa. Kech kine pinje ma oko jionge mana ni Mombasa kende tourism destination center in Africa, in Kenya. Tinyalo wacho ni sani eri Kisumu ka irange in terms of weche gweko mag limbe gino kenge mage ma usegoyo bende en kama inyalo approximate ne to maybe e higa ka higa Kisumu kane in jakoma ka usebedo kuyudo welo manyalo romo nade. Mokwongo anyalo miyi ni Impala. Yes. Ndalo moko na kelo motion kane member of county assembly ni mondo jo Impala KWS nigi two tourism centers. One gi Impala and Moronti along the lake Wito Vilgo. Ni mondo pesa magi yudo e higa ka higa chopo 19 million. To 19 million ni giyude kech low magitiye no en mar county government ma Kisumu. Koro nwakadho ni mondo gigol 5% annually kuom pesa magi yudo. Koro kigolo 5% e pesa mowuok 19 million ingene nadi. Kech KWS gitiyo gi ndachwa to gitiyo gi lopwa gi stima stima ko en ma jo power lakini ma marwa te. Hande nyaka ne gimiwa pesa kech lake bende belongs to the county government. Koro no wasekadho ni wayudo ni welo mabiro Impala gi nyamin gi mapedho namcha ilungi wiye mobir kode gibiro not less than 22,000
a year in Kisumu County. Mago mane biro Kisumu County. Biro Kisumu. And kuonde ma gidhiye, pesa ma giweyo, pesa no gero gweng'. Koro waseyudo ni Kisumu nyalo timo maber kwa medo loso kuonde ma gibiro limbe. Kamano. Erokamano nya jatelo. Achiel kachiel adwa teri kaka iwacho ni ne in jatelo kata MCA machon ma bende ne otiyo ne oganda. Nyalo nyiso ni to kaka MCA gin successful bills mage ma bende kata paro mage mane tere od bura maybe ne jogi ma okalo ma otimore. Kech ine ng'ama no chung e lo oganda mano yiero. Mokwongo an chairman mar tourism. Nang'iyo investment mar county at large. One, nang'iyo ni tourism mondo kel weche mag employment. Yes. Employment mangiso ni kuonde ma jogi kubire jogi nyadhi gero gik miluongo ni cottages. Cottages kika jogi ero gik moko mitimo Kinyaluo. Yes. Nyalo dhi ninde utego, chiemo gichamo, banglos miloso mikete lwedo, moko mikete ng'ut, yes. Wer mitimogi. Mago nigi create employment. Machielo nwade keto Kisumu ni ntiere iluongo ni agricultural tourism. Ne chiemo mane ji nyalo chamo. Yes. Ka ng'ato dhi Nyampoi yudo kaka watermelon, o ng'ato yudo rabolo pidh kacha ber. Mago part of the tourism gik mwa timo. So bills mwa kadho nwa wacho kendo ni wadwaro ni kapo ni joma dwaro kedo. Yes. Nyaka wang'e ni ok ichak Maendeleo ni dagero hotel tigi kamoro wadang'e ni funding akure. Yes. Manyalo tieki. Kech ka gi stall ok dhi mbele to dhi nyiso ni koro Maendeleo ma Kisumu kanyo timre nade ok dhi mbele kech koro kuonde mijalo chiemo ne onge. An chaka nwakelo nwadwaro ni mondo jo boda sector. Yeah. Gini mane miluongo ni gine be gikonyo tourism. Yes. Wadwaro ni mondo wakete designated areas mondo kigi interfere gi business along the Diga Street. Ntie kama ne gigike. Sanity nyaka ne bede county. Machielo nwaketo ni to mind bende notimore sani bende gidonje town koso nitie kuma gichopi. Ndalo monwantie monwadonje council ne gidonje town kane ntiere mayor Samukelo. Ne ogidonje. To kane Jack Rangumo donjo, Jack Rangumo nowacho ni koro giweya gi ringe town, koro waweya gi ringa. Machielo machako nwatimo joma ywakgi. Yeah. Mourners. Ingeni this is part of promoting ecotourism. Majo kidhi oko yudo ka jothurwa kaka ywak opogore gi oko kocha. Ne wawacho ni wamiyo gi kuonde ma giluwo. Kisa ma gibiro gibuogo jo ohala chuno nyaka tich abich loro ohala. Koro nwasekadho mowacho ni ntiere areas mambende ok nego giluwo. Ne giluwo back street kaka gidhi Nyalenda. To madhi ka Julu be luwo mana koni. Koro mano be nwasekadho en mani the governor mane wantiego ne ng'iyo politics moloyo development. Koro sani aparo ni the governor mantie en gi goodwill ma jopiny wadhi make sure ni waketo gigi in place. Iwacho ni inyalo wacho nwa nade ka idhi e weche go mag siasa mag county ma bende en achiel kuom gima nyaka iwuoe kaka achiel kuom jotelo ma bende osebedo Kisumu. Inyalo wacho ni telo mane un godo manokadho ne king'iyo ka irange kod telo masani inyalo compare gi nade in terms of development. Aparo that is a good question. Kane mokwongo achako na serve council. Yes. Aparo ang'iyo Lodge Samukelo kaka ne mayor, tang'iyo mar Nguma, tang'iyo mar Professor Nyong'o. Yes, magi Lodge adek te. Lodge adek gi awacho ni Nyong'o score highly in terms of discipline and structures moketo e county government. Onge sirikal minyalo keto ni ji te gin bosses. Nyaka bed one center of power. Ndalo mane wantie gi former governor Jack Ranguma. Aparo ne gi focus so much on ng'iyo gimoro ma kisungu luongo ni populist politics. Mok gi ng'iyo weche mag Maendeleo. Sani gi for short time Professor Nyong'o sebetni aneno ka gik moko ket in place. One of them ing'iyo ni ineno ka dump site. Sani ne ndalo wachano ateme notamwa. Machielo mkano chupo mara Nguma boto nyotamre. Sani for the short time nyotime. Mano ngiso ni ose score for this short time. To wach mar dam site ni rija telo dwaro mondo wakawiyo kai to kwadugo to wadwaro donje wach dam site ni wadwaro ngoni to ang'o mane kelo tungni seche go ko mane ok nyala odhi nyime to sani koro ang'eyo ni koro nego be ni taka kata yugi wuok ka chok ka itero gi ka jugo. Wabro kawiyo matin kai to wadwaro ka wantire kod former MCA ma bende nitiere wuod achiel ma Kisumu kainde.
Maintie Jarama Lulu TV ochako duoge thuolo mar ariyo achiel kachiel antiere kod Onuga Jackton ma bende en former MCA. Achiel kachiel warango weche go mag dongruok ma bende osebedo kadhi nyime Kisumu ka achiel kod weche mag siasa ma bende manyasani. Chaka rwaki studio jatelo. Kamano. Jatelo ka wadonjo to wadwani mondo mipenjo mokwongo kaka ng'ama osebedo MCA chon bende ne in councillor. Samoro waneno ka weche mag tungni kata chochni bedo e kindu kaka MCA e od bura. Mano ere county assembly mar Kisumu. Ng'ama ne kelo weche machalo kamagi ma bende samoro ne nyalo thiro weche mag dongo. Kaka ing'eyo ni devolution en gima nyien. And ji mang'eny ne pod ok understand jomoko bende ne excitement no yiere. Yes. But awacho leadership nyaka ji graduate from somewhere. Wan joma no ai council mo adonje county government. Apan wang'eyo gima sirkal ne en. To bende ing'eyo pile kuma ntiere ma en gimoro ma osekelo ni en politics. Yes. Disagreement ntiere, but it was healthy. Ne wa disagree to agree to disagree. Wa winjore samoro wapogre paro samoro duge achiel. To kapar ne en gimoro ma nyalo ketho dongruok. Koro nyalo wacho ni nyaka sani nyalo wacho ni dongruok mar Kisumu County inene kuma chalo nade? Kisumu County aparo in the next 1 year. Kisumu okdhi pim gi any other county, odhi bedo number 1. Sani king'iyo gik mochako donjo gi mpango mantie. Nyawinjo ka county government ma Kisumu da chako pidho gwen mondo mi jowa nyalo uso gwen kata nyalo pidho chiemo bed mang'eny. Ing'eni kuma chiemo ntiere kama maendeleo ntie. And poka winjo chieng' moro ni ikelo relief food thurwa ka. Mano nyiso ni we are doing well compared gi other areas ma sirkal osebede all along. Koro Kisumu County government bende dwa chako keto kar chak Moroni and Nyaera. Ma paro ni gini Professor Nyang' Nyong'o bodhi yaw machiegni. So in terms of food security, watemo maber. And chako sirkal mar Professor Nyong'o do facilitate ndiko title deed ne jo Nyamthoi. Nyamthoi en kama duong' ma kotieko losi to chiemo nyalo bedo Kisumu County moko kuonde moko. Naneno mai ndalo mane the election mane weche tekcha. Chiemo ne okawo oko to chiemo na Nyamthoi. Kora kwayo ni mondo sirkal ni otima tek wayu title deed aura bolosi ma flooding or stop. Tiparo nade jatelo kalore kod weche mag choko usuru kaachiel kod weche mag mibadhi. Kane irango Ker Kenyatta kane ochamo ma jotelo manyien ne osiemo gi magere weche mag mibadhi. Kae to wachore ni weche mag choko usuru kaendi e sirkande mag gwenge. Kaka in ng'ama ne nitiere council kendo ichaki bedo MCA bende ma Kisumu kaendi. Ang'o matimore e kar choko usuru kaendi? Manyiso ni pesa ni kosechoke to samoro ok ochopi mondo mi oti chenro mowinjo bed ni oti. Ang'o matimore? One, aparo ni the main problem en ni cartels ntiere. Cartels gin jomoko ma very powerful. Ma gimbe gin system gin ntiere sami choko to gimbe gichoko. Ng'awo miyo gi teko? Jogi oa mabor gi jomoko ai local authorities nyaka kuma chopeni. But aparo ni kaka nye aneno ka county government ma Kisumu nyokelo jo anti corruption. Yes. Mondo bed partner gi ngi weche mag corruption e Kisumu County. Aparo ni mano wa support kendo nego dhi mbele. And life audit lifestyle audit be nyaka tim ne staff kich king'eni yudo pesa ni to maka kidak ok nyal bet mago be nyaka ngi to bende nyaka waket uru siasa mar dhoudi kik bedi kich yudo ni most of the employees no ndiki jo siasa koro kaka no ndiki gi pod gi mana jo siasa nyaka ging'eni gitiyo ne county government revenue ka onge revenue onge ka sirkal nyalo dongo. That's true. And nyaka wang'e ni sirkal mora ka onge revenue to sirkal nyalo collapse. Kama wachope ni wadhi chopo kamoro nyaka wadhi bedi gi kabilo ni federal system of government. Sirkal ma en kende moko ng'in na central sirkal ma malo cha. County government aparo ni ne nyalo timo maber. To kinyalo migi pesa to gimbe gichoko to gi create gine avenues mage ndiko to nyalo dhi maber. Mak mana ka ging'eyo choko pesa giwegi. To sani ma treasury dwaro ni mondo mi chenro nero mar choko pesa kata choko usuru e gwenge wene sirkal maduong'. Nikech nenore ni weche mag mibadhi ogo otimo ne wa piny kaendi. Uchoke kaka wacho ni uchoke no ero to ok ochopi. Mana kaka wacho ni cartels nitie. Iparo ni maendi nyalo konyo koso? Aparo ni jogi duogo ji ndalo local authority. Kaka nan councillor by then local authority mane choko pesa titero malo. Koro ka gitimo mano kara onge tiende mondo abed gi devolution ka gin magibiro gi choko pesa ka. Kama corruption otime iluongo ni nawa en national government. Mokwongo kinyal biro ka ne choko pesa counties to giwe mekika. Nya neno ka
Auditor General wacho ni pesa mano nyiewo go ndege mar military en pesa maduong' mok be ok nyal bedo traced. Koro sani gida biro ginyiso ni gida biro konyo choko pesa. Apani mano ok nyal timo. Ogeneno ka useketo mibadhi nyime. Uchoke mana kaka wacho ni cartels gi oingo gi teko. Apani magi notime in the first devolved system of government. So the second one nyaka pime. Koro each county nyaka streamline their structures. Mondo wang'e ni to pesa donjo nade to mochoke nade to nyigi nyaka gitimbe ni ok ni one staff nyalo tiyo kamoro more than 10 years. Nyaka gi make sure ni gibedo ka giloko gi to ging'iyo system ni mae menyalo choko pesa. Kech yudo moko be yudo ni jomoko go receipts mekgi to jomoko bong'e ng'eto onge gima timo. Mago nosebedo ka timore. Waneno. But ana opos wach moro ni national government pro choko kai. Mano ok nyalo timore. To owacho ni nitiere ka India wach mar choko osuru ni kaka mano tiyo kod local council machon kendo sechaki tiyo kaka MCA. Nitiere weche wacho ni nitiere jochoko gi eki nitie mana gi riside moko kiare. Ng'ato ne gi risit moro mopogore gi ma county ong'eyo. Wach ni bende ne en gima dieri kosen mana wacha. Mano ne wache. But ok anyal paro is a long time. Ndalo no nitie jomoko be bano maki mobedo suspended. Chaka kiane gidhi kure kodoga winjo wachgi. But mago ok nyal koso moko bede system. Emana luongo ni mago cartels. Ero kama na jatelo nyiso ni to weche mag security mar Kisumu kaka chiel kuom mabende notelo ne ward ma Kisumu. Nyalo wacho ni kuma chalo nade. Sani aparo ni anya wacho ni generally security ok rachruok. But aparo ni national government nego team much kechi kaka Kisumu medo dongo population bedo malo nego gi enhance security patrols moko ma yande timore chonka nyaka timre sani nya neno ka kuomo ko chako timre gweng manye koth chwe gi jomoko bore gute jiti kwalo sana mane koth chako chwe nyalenda aparo ni mondo koro security apparatus nyaka koro chiew make sure ni security gi enhance in those areas. Members of the public wacho ni gik machon go kine koro ji medo luoro to wachulo taxes mano nyaka gitim mano nyaka girangi ero kama na nya jatelo wachna ne to uno kaka ne MCS ndalo moko ywak ne betie kaka joma notiyo kanyo neno wacho ni nikech ne the first time ane MCS ne buche mathoth ahinya ne yudwa ni mondo mi ubed go ni mondo mi udhi urom wuot udwa mana ni udhi urom samoro kata pinje ma oko wuoth mane tie kod omenda mathoth ahinya mabene nokelo ng'ur ok county kende ma Kisumu to counties mathoth ne odwa bedo kod wuodhe machalo kama kaka na wacho ni sirkal ne sirkal manyien nyaka nudhi tim Kisuma e other countries jogo betimo kaka anwa dhi Rwanda waneno ka Rwanda chalo emi waneno ni kara piny mondo bed maler nyaka jogo ne group mano dhi Rwanda na dhi Rwanda ka an councillor waneno kaka gitimo in environment tourism they doing well and urban planning ome wa support wach moro ni sirkal wacho ni giban plastic bags mago lelo piny border kichopo mar Uganda gi Rwanda ibolo mana kalatas meniengo koro wuotho mang'eny ni nosemiwa wan gi vast experience mar manage go our areas kaka nwadhi China wayudo ni China waste waters ni ginyalo ti kode mondo kony gik moko ebe mipidho rech mineno gi koro wuotho no ok en makosa en gimoro mano kete budget kendo en gima tiyo ken gima no kwano en gima tiyo ero kana jatelo wachni mogik menyalo we godo jo Kisumu kata bed ni sani to koro ne isewe tiyo ne gi directly sani koro maybe ginyalo ni mana kaka jatelo wachni mogik menyalo we godo oganda wach menyalo we go jo oganda ni jowa owe Professor Nyong'o gi county government mare mondo ti sani konya donje succession politics is too early en right mar ngato mondo wachno bro chung but aparo ni sasa be kichako chona ahinya tibe chopo kaja ti nyalo kethori ana paro ni jinya katia sa team kech kata jo moko manok support sani wacho ni kimoko dhi maber te siasa maber en ni giko di chieng tango mo ayudo maber to bende ok wadwar joma insight wetegi ni sama kaka nche professor biro koro ji dwa ngiso ngane ni ana ber ngane na ana rach siasa ilo no kwadwa ngiso jogi mondo be agenda mar county kaka sani amor ni county government ma Kisumu dwa loso people's park at a dump site kagi segolo gigo mago gik maber wadwaro gima ka ji obiro to nyaka ine gik maber ang'eni adwaro ni mondo senator ma Kisumu county gi Professor Nyong'o
the deputy mare, the all MPs, nyaka ti as a team. And the speaker mar county assembly makisumu, what I want, youth bills and motions mabe. Okwadwar winjo wechela, winjo nyoro ni jomokeriembo oko. Nyaka team ni capacity building. Koko team ni capacity building, what they end up need taxpayers will lose a lot of money. Jikiagi magede team. During our time, wakilo motions mangeny. Ana kilo motions mangeny, mama kupoko bedo implemented kaya ngato nego populist politics. Need to please the people to give me the kelenge maber ongi. Kisumu, sani nyaneno ka itimo rating, Kisumu ne number deki Kenya. After Kirinyaga and Makueni. What do I need this time of it number 1? Onge sani siasa mar clanism kudhi konyo. Ni aka no seme mano kwa dwa. Siasa mag dhoudi matendo. Wangere ni wanjo Kisumu County and wadaro maendeleo. Kochopo 2022 wapo decide ni who to become a governor. But for now we support the government of the day. Erokamana nyago ni erokamana nyao nonga Jackton kwa ni maduong' ahinya ne oganda ma Kisumu ni mondo giket tenge weche mag pogruok akwede matindo mag dhoudi mondo miuti kod sirikal mantiere sani ere nikech gima duong' moloyo mwarango en mana weche mag dongruok. Kochopo sa siasa 2022 thuolo bro bet ma ji bro bet e piny rango tije mosetire kaito jo Kisumu bro bedo kod thuolo gin owegi marane to tendgi dhi kuma chalo nade. Agoni erokamana duong' ahinya jatelo kuchopo erokamana cha kwa mongi chieng' machielo bro do thuolo mondo mi chopi. Kawuok e Lolwe TV ana Jeff Lombaka uritu asani. Erokamano.